Nyaka Ramogi ajwang' en dakika 30 tok saa 3 mar okinyi kaka pile tok yudo chal mar fwambo mabendo kelni kanyo kod nyawadwa Cleophas Oluoch mar mondo mi bed kod ng'eyo e weche mopogore opogore mabende waluonu odiochieng' makawuono, weche mabende ibiro bedo kod geno ni biro neno e weche manyien mag odiochieng' makawuono. Gisani koro wadwa dolo aput e twak marwa mar ariyo mano e chenro mar mbaka oromo. E chenro mar mbaka oromo kaka pile Nyaka Ramogi ajwang' wabedo kod welo mopogore opogore kama bende wagoyo mbaka makelo lokruok e yor dongruok, mbaka makonyi in kaka japiny mar mondo mi ibed kod ng'eyo e wi gik mopogore opogore matimore e pacho ka. Okinyi makawuono Nyaka Ramogi ajwang' thuon wach mabende wadwa goe mbaka otudore kod ikruok ne chiri, mano chenro mar pura. Kalore ni nyaka sani jogo makoro chal mar kor lwasi e pacho kae nosewacho ayanga ni koth biro chako chue pacho kae kochakore dwe mar 3 nyaka hig mano dwe mar 5 mano ma higa ni. Bore Nairobi ka wanyalo wacho no odiochieng' makawuono ema wan bende Nyasaye ogwedhowa kendo waneno koth kochakore otieno manyoro nyaka gisani bende koth pod dhi ka nyidho. Kata kamano e gwenge moko koth to sebedo ka chue. Kata kamano e kinde ma koth chue jopur oikore nade ne puro. Kata kamano jogo makoro chal mar kor lwasi to wacho ni koth makamae en koth matin maponono ok nyala timo maber ahinya e sekta mar pur. Jopur onego bed ni timang'o e kinde gi mabende moko kuomgi osechako komo ka giikore ne pidho kothe mopogore opogore mabende gintiere godo. Mane thuon wach mabende wadwa twake okinyi makawuono ka bende okan kenda mar mondo mi abed kod twaka maket kod mae abro bedo kod welo 3 mak mana ni gisani welo 2 kende ema bende osechopo e studio kae achiel kachiel okinyi makawuono. Wendo mokwongo antiere kae kod Dr. Philip Mwabe. Dr. Philip Mwabe en jalony e weche mag pur machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Erokamano. Ichiew nade? Achiew maber. Amor kaneno kichopo e studio kata obedo ni koth chue nyaka ichop watwa gi jopiny. Migori nyocha osechako chue lakini kadonjo Nairobi kawuono kwa nene Nairobi ochue. Erokamano ahinya. Mana kaka iseneno mano Dr. Philip Mwabe jalony e weche mag pur mabende abro bedo godo e twak okinyi makawuono. Wendo mar ariyo antiere kae kod Absai Seda. Absai Seda en apisa mabende tiyo e bad migao mabende ochung'ne koro chal mar lwasi e pacho ka. Gine jogo mathoro nyisowa ni koth biro chako karang'o, to en koth mang'eny kose en koth matin. Obiro konyo jopur e yo machalo nade. Machiegni ahinya Absai Seda okinyi makawuono e studio maro. Ichiew nade? Achiew maber, erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Nyaka Ramogi ajwang' wendo mar 3 biro tudore kodwa ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono mano Dr. Kasim Owino. Dr. Kasim Owino bende en jalony e wechego mag pur. Obiro tudore kodwa achiel kachiel e studio marwa okinyi makawuono e kinde mabende wabiro bedo ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Kamoro amora mineno wa okinyi makawuono, gweng' moro amora mineno wa okinyi makawuono Nyaka Ramogi ajwang' inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote mari penjo mora mora ichwalonwa kokalo e namba mar ote machuok ma en 36000. Facebook kacha iyudowa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor_, TikTok kacha bende parona ni Ramogi TV nitiere kacha achiel kachiel. Inyalo yudowa e TikTok kacha, ifollow kaiti like gigo duto mabende waketo e TikTok kacha. TikTok iyudowa ramogi.tv. Ka wachaka yanga twak mar okinyi makawuono dagom mar chako kodi Absai Seda. Ine apisa mwantiere gode e studio ka okinyi makawuono mawuok e migao makoro chal mar kor lwasi. Koth koro wanyalo wacho ni gisani osechako e gwenge mopogore opogore pacho ka. Jomoko be naneno ka ng'isa e mbui kacha no chue Embu, ochue Meru, Migori ero. Dr. Mwabe nyisowa ni osechako chue. Kisumu bende tindo goyo matamra gi nono gi gwenge mopogore opogore. Kodhni en koth ma jopur nyalo bedo godo kod geno kose en koth machalo nang'o? Erokamano Joyce. Geno mar pur luwore gi ikruok mar jopur. Nikech ka nyalo paro kinde mokadho kacha ni wan kara kinwago mbaka. Mwacho ni koth biro chakore e juma koro mantie ni. To mano setimore. To gimeiko mibiro pidho, mibiro miyo ike kata kike. To ikruok maro mobedo godo molo e pinje mag Kaluo
waikore mar pidho kothe mopogore opogore. To nikech koth koro osechakore, ma ek sama ginyalo chake time pith. Kiwacho ni pith koth, biro mar koth otudore kod ikruok ma jopur mantiere godo. Wantiere kae kod jalony weche mag pur, mano Dr. Philip Mwabe okinyi makawuono. Gisani jogo makoro chal mar kod lwasi nosenyiso ni koth makama biro bedo ka chwe chakre dwe mar 3 nyaka dwe mar 5 mano mahiga ni. Jopur onego bed ni ikore yo machalo nade? Apani japur en tich mitimo 24 hours dweche 12. Onge sama japur weyo pur. Kech mindiek limise keyo ni ichako beto, ichako wang'o cham, ichako puro kuondego, ichako iko kodhi, irito koth. To be sama inya rito koth, makata nyiso ne koth biro kata kobi, to chuni nyaki kom nikech ing'e ni kanyo mobiro. Mano shida ma jopur nego nikech moko duto gi onyalo timo. Koth kende ema koro odong' ni olamo ni na Nyasaye ni obi kata kotiba gowa obi. Mano mi neno kuom joluo kwa mosore gima wachako go to nochwe koru kono orunade ochwe nikech koth no kende the only variable e pur ka ma yonge gi control. Obiro sama Nyasaye yobiro be sama onya biro kendo biro mang'eny mano ok moywe gige nigo. To aparo ni sani to waikore lose losi kodhi osebedo ready, jikomo, jimang'eny osekomo sani, kata jomo keto oganda oseketo oganda, koro en marito kodhni mondo odonji, mondo gik moko dhi nyime. Apani jopiny to ikore, kik wago chunygi ahinya ni onyalo biro matin, kata onyalo biro mang'eny, sani kata ikon ma ng'ato ni obiro matin, gima dotime onge. Kata ikone ni obiro mang'eny, obiro yweyo gige nego gima dotime ang'owa? Onge. En wakono gi akona ni wapururu, waikre uru, koth osedonjo. Nitie gima manya pimo ne jothuro ahinya joka janam ma aneno kech an be adak yo piny makone ma waluongo ni Ukambani kono. Wakamba gi nigi tim moro ma nyaka watim. Wakamba gi gin ka koth kako chwe kawuono ni to kinyo yudo gi koma. To kendo ka ochako lal kendo kochako chwe kendo gichak gi koma. Tiende ni gin gi hope ni achiel kuom gibro miyo chambi otima ang'owa odhi. Jothuro samoro yudo ka ng'ato subane to kodhni betie yamo ni ng'eny ok anene, omiyo giweyo ga komo ni girito mondo ging'e ka koth chako chwe. Magi gik mapani wa nyaka wapuonj jopinywa ni watime atima kaka joka time cha ni kose gik sa pur koma lal be ni pur ka. Kata ka puka piny ni gin seche mage ma ji onego bed ni puro, kata bedo ni isewacho kanyo ni pur en gino maponono itimo sa asaya, oonge seche. To hie pacho kae pinywa ka mar Kenya, en seche mage maber mar pur e yo makare? Pur to luwore ma kaka sani koro wang'iyo ni koth chiegni biro, puro nigi pur chon. Ka ng'ama japuro nigi kogi pur chon mondo ginane puodho lo nindo falo kendo michak iyor kiikori ne koth. Koro kwaseng'e ni koth biro dweni mamano to waseng'eyo sani ne ng'ato ka ng'ato osepuro, oseyoro, en ma komo ema koro wawuoye wach komo. Koro miyo puro to nyaka wapur chon kaluwore kaka wang'eyi. To nikech weche climate change gi tiyo lokore, thoth ji iyudo kisepuro, iseikori, to leo tisekomo. Mago ni kanyo, mago gik ma koro nyaka ko jo serikal ema nyalo ng'iyo kaka nyalo konyo jopiny e weche go. Japiny wuon to tich ne ni en to nyaka puro kaka nong'eyo ni chiri igolo kama, opon igolo kama, giseikore. Sani kaka ng'in kaka waloso ni thoth ji mang'eyo to oseikore rite. Kaduoke twaka Abisai Seda mabende en afisa mawuok ka migao makoro chal mar kor lwasi. Iwinjo kaka Dr. Mwabe oloso kanyo makare komiyo jopur geno ni gipura koth osechako, kik chunygi bed kod to moramora. E kinde mukoro chal mar kor lwasi utime yo machalo nade mar mondo mi wang'e ni e higa mar 2023 kata kwa pimo kod historia mar Kenya, higni mosekalo kwachako kata kod higa mokalo nyaka higa ni ema piny mar Kenya osebedo kod oro kaachiel kod ngaji mang'eny, kendo aseneno ka koth ok usewacho no ng'eny ahinya kaka mano mosebedo kata higni mokalo chien. Utime yo machalo nade mar mondo mi upim ne ji kiwango ni ponono kodhni ok bibedo mang'eny ahinya? Erokamina ahinya Joyce, hata dok chien kuma ajuogo ae mar nyiso jopiny mondo gidhedhe gi komo, gidhedhe gi pur, mano ber. To ing'eyo ni e kitwa mar pur
kinde machien cha to gi sani oselokore matin. Kich sani watiyo go omenda mang'eny molo kaka nwatiyo go chon. To omenda mang'eny kich jomoko bende oketo pur kaka ohala mar yuto mar yudo pesa. Iluongo ni agro business. Koro ok en mana mar puro tachamo to modong' akano abiro rito go ndalo kech. Puro aina nendo ok inyal puro ka ionge gi mpango malong'o ni koth biro chwe tipuro kata gi siling 250,000 dhi e horo lal kendo kini chaki chung'. Ke jomoko bende kawo nyaka gowi mar pur tinde. Koro ok en gima sani wanyalo ng'iso jopur mondo tim kamano. Wanyalo ng'iso jopur ni tiuru gi rieko moae e yore mag pur e yo masani. To bende tiuru gi rieko moae koro ndalo ma koth nyalo chwe. Mondo ka koth thin ti maximize mondo yud ohala moromo to bende iduok asara odhi chien gik moko ariyo. Ohala dhi nyime iyud pesa iyud nweng'o maber to asara mag biro gi chandruok mar chakruok mar koth gi ng'adruok koth odok chien. To mane miyudo godo kata kaka gine ma Ukambani mowacho, gima jogo temo timo en ni gipidho kothe ma kawo ndalo machuok to chiek. Koro gin ka koth obiro to gipidho to ka koth ochwe didek to gidhi giyudo nweng'o. Mane gima pod pogruok ma wan godo e kindwa gi jogo modak e piny Ukambani. Nikech wan bende pod wang'eyo ni ka nipidho bando mar 625 to mane mipidho ma kata koth en dweche 2 kata koth en dwe 1 tidwa no bando no tiek dweche 4 e puodho mondo kochiegi to koth oselal. Maga sara ma sani gi piny ma sani kaka odono pur dwano dog chien kendo wapar mondo wang'is kaka watimo. Gino wawacho ga ni ka koth chiek kinde mag koth chiek to pidh cham ma kawo ndalo machuok e puodho mondo yud ohala. Koro ko otenore gi gimi wapenjo ni watiyo gi rieko mane mondo wang'e ni koth dhi bedo machuok, koth dhi bedo mang'eny. En ngero mar sayans matut ma ng'iyo gigo mang'eny. Gigo mwang'iyo gin iluongo nang'owa mol mar pi e ataro na mar ataro magin oceans. To mol mar pi no endo en gi pogruok ka pi mol ke nitie pi mol ma mol gi piny kaka nger to nitie pi ma mol gi malo kaka paka. Pi mol dere. Koro pi ma mol kaka nger ni ema nyalo golo pi e piny Ulaya makil nyaka mwalo milambo e piny South Africa. To maga paka ni endi bende ka pi ochopo e piny South Africa koringo ka nger to koro koduogo ka paka. Koro dhiro pi mane ni kucho oduoko ka ng'ama duogo koni. To kotimo kamano ma endi kelo lokruok e temperature mar pi. To lokruok mar temperature mar pi ni endi ema koro loko kit kor lwasi mondo koth obedi kata horo obedi. To mano ende e ataro kibiro e piny lo motuoka wan gi chieng'. Wang'e ni chieng' ka piny luorore to chieng' ok bed kamoro achiel. Koro ndalo moko chieng' dok yo milambo, seche moko odok nyandwat. To dok mar chieng' milambo gi nyandwat no endo ema wuotho gi biro mar koth gi lal mar koth. Koro gi dho ngere oluongo ni convergence zone, intertropical convergence zone. Koro kosudo kobiro irwa koni kech mondo chieng' koro iwacho ni karwa ka en obedo ga dwe mar 3 kendo chako duogo September chako chunga kodok milambo. Sano chunga kodok nyandwat. Kendo kuchako biro duogo September to chunga kodok milambo. Koro mano liet ma chieng' no biro godo ema ywa pi mani ataro to kelo e lo motuo to kelo koth. Koro magi gik mwasomo mondo kowinjore malong'o to waneno ndalo ma koth chakore gi ndalo mo ogin. To nitie yamo mamoko e kor lwasi kaendi ma kit gi ngechgi
winjore mana e science lakini ginyiso ber koch ber mar kinde mag opon kata chwiri. Ilero kanyo makare ahinya to wang'eyo kata ni kinde mane okalo chien e kinde ma kata nwa somo no en mar geography mabende ipuonjo kata mabende ing'isi kidogo mag koth machwe. Wantiere ga kanyo gi wanyalo wacho ni long rains kachiel kod short rains. Wang'ega ni e dwe mar adek ema ponono piny Kenya jabedo ga gi koth mabende chwe kuom kinde malach. Ang'o momiyo nyaka sani waneno ni sani nitiere lokruok? Iwacho mani koth nitiere, yes, but ponono ko bibedo malach ahinya kaka kinde mosekalo chien. Nitie gima wacho gi dhonge ni climate change, to gi dho wanyalo wacho ni kor lwasi oloko kite. Kido mane en gode kinde mokadho choke kido masano rwako sani. Kendo kido morwako sani en kido mar liet. To ka koth kaka moro liet molo kata ka kore ng'iyo gwengewa kocha, gima liet no okelo iyudo ka kama thin koth chwe, kama thin koth ok chwe. Gima wawacho go ni koth rangero cha koro bedo mang'eny makata koth masani ma wang'iyo mondo wayudi obiro bedo kaka ineno koro chakore niendi. To ken koth machwe kaka mochwe kawuono manyo chiegni chalo ka gima piny otuk. Piny biro tuk kama kata kochako lal to koro chako biro limo jomoko to jomoko oluomore kuonde moko to weyo. Mano gima osekelo osebiro gi lokruok mar kit piny. To kata mwaneno Mozambique ma en flood cha, mano bende ni en lokruok mar kido mar piny matimo mano. Kubedo ka lokruok mar kido mar piny ni okelo gik moko ariyo, okelo oro to gi koth mang'eny makelo kethruok nikech floods. Mano kido ma en godo mosebedo konyiso. Kubedo ka kinde mag oro gi bedo mang'eny to ka koth obiro to floods gi bedo mang'eny. Ilero kanyo makare ahinya. Dr. Mobe ka duki e twak okinyi makawuono, iwinjo kaka Bisai Sedo lero kanyo kalore chako gi kaka jopur onego bed ni ikore ne pur kapok oleronwa weche manyalo wacho ni gin mag science ahinya kotudore kod kaka koth biro e pacho kae. Olero kanyo ni nyaka sani kido mar pur oseblokore kipimo kod kinde machon. Gin kido mage mag pur masani jopur onego ti godo ahinya ahinya to gisani mwantiere kod koth kato bedo ni koth makamae isemiyo jopur jip ni gikoma kato bedo ni koth tin. Gin kido mage mag pur ma jopur onego bed ni tiyo godo gisani. Kamano. Joyce, king'iyo gini wach mwawacho ni nyalo duoko mbaka mwasebedo go chien e weche mag pur gi. Ahinya en kodhi. King'iyo japur loso lo kaka iloso lo pok olokore. Mano nyaka ilos kamano. Gima chedo ka en ma giwacho ni koth lokore nikech gima sani giluongo ni climate change. To gima inyalo tiyogo ki handle koth molokore ni en mana korka ng'owa korka kodhi ni. Ma emomiyo ne wawacho ni wan kaka jopiny, japiny wuon mapuro ne japur, an japur manyalo ng'eyo ni kodhi ma kama biro tiyo gi koth matin, ma biro tiyo gi koth mamalo. Mano japur achiel ariyo ma watalam kata mosomo kata ma wigi ler. To japur apura ni odwaro ni nyise kodhi ochopo kata kodhi ochopo e duka to ikoni akona ni wang'ni e gweng'wa ka kodhi ma kama ema sirikal owacho no tim nade pidhi. Koro ginyeto sama sirikal owacho to sirikal oseng'eyo kuom jogi ni koth biro bedo matin, kodhi ma upidh ka en ma kata kodhi no nyalo lal. Gima lal ne japur ma japur dwaro ahinya, support ma japur dwaro en korka kodhi ni. Ndalo cha wawache weche kodhi kaka ne wawacho weche moko mag GMO kata ne obedo siasa donje kamano. To gina wacha achiel. Japur en onyalo loso puothe, ong'e ni koth biro dwe mar adek, oikore. Kodhi modhi pidho ni dwaro ni koro extension workers gi sirikal nosenyise ni wang' ni pidhuruma. Wang' cha pidhuruma. Kamano miss kae ma koro jopur inyore nikech en kako ng'e kako tibang'owa. Ong'e nitie variables ma ng'ata kata in kama itiyo, nitie gik minyalo control gi gik mok inyal control. Ok inyal control koth, ok inyal control ni obiro marom nade. To magi nitie kuma koro intervention nyaka come from extension workers. Koth onego nyisgi kodhi,
pi nyaka wane kaka koro sani gweng' ka gweng' obedie gi yawo moko, ok gibed yawo madongo, dam madongo miloso nke mag billions gi, obed dams machoko oula duto ma kopo ni kodhno odeko matin to japur nyalo mede gi pi matin, mini irrigation, mini irrigation to tieko ni kopo ni kodhno norumo bang' dweche kata dwe ariyo to nyalo mede jumbe ariyo moko gi pi moaga irrigation to chambe timo ang'owa nyaka. Koro an gima dawach ka niya, gima duong' ni nyaka wapoguru gima japur nyalo timo to gi gima wan as a society, as a government, as jotelo motelo negi wanyalo miyogi. Nyiso japur ni kodhne tin kata kodhne ng'eny en to oseikore, to kinyise ni pidh kodhini kata pidh kodhini iweye nus, iweye gi weche moko nyatimo koso bana wacho. So I think ni gima watim ni nyaka koro wa expand our extension workers, our agricultural extension workers. Gine ma ka gi receive information moa kuom jogi to gine ma koro ginyiso japur ni kodhi manyicha wakelo nucha we kaka jogi watalam wacho ni pidh ma. We wawinja ne ira Absai Seda montiere godo kinyi makawuono. Ne ugolo report mar wayanga e pacho kae ka koth pok nochako. Mabende no lero yo makare ni koth biro chwe dwe mar 3 nyaka dwe mar 5. Bende no tudoru kod sirikal e yo makare mar mondo mi jopur bende obed kod ng'eyo makare. Kalore ni ponono nitiere jopur moko mantiere gwenge moko ma ponono ok ginyal kata neno weche manyien kokalo e wang' jowi kata kokale Nyakalondo. Bende tudori kod sirikal mar mondo mi gine kaka wach makama nyalo chopo ne jopur mantiere piny kocha kabisa mondo giikre makare ne pur kata obedo ni koth ok bi bedo mang'eny ahinya. Erokamano Joyce. Migawo mar nono weche mag kor lwasi to gi koro en tich mar sirikal maduong'. Migawo mar weche mag pur en tich sirikal mag gwenge kata sirikal mar kaunti. Koro sirikende ariyo gi riwore nade mondo giti. Giriwore kama. Ka wasegolo nonro mar kit chal mar koth e yor koro to waore ne jowa motelo ne migepe mag koro weche mag koth e counties. Koro gima jogo timo ga en ni gibedo piny gi jogo mochung' ne yore mag pur. To ahinya giluongo kata seche moko yudo thuolo ma giluongo kata jopith to gi jopur to gibedo piny to giwacho ni mae machalo ka gima Nyasaye koth ma Nyasaye dhi miyowa dhi bedo marom kama. To gitwak to gimanyore paro ma giyiere ni ka koth chal kamaendi odhi bedo mathin kata odhi bedo mang'eny to mae kodhi mowinjore gi jopur mondo gi otigo. Mano ka gitimo bang'e noendo sirikal mar kor gwenge gimaro ne ndiko gimiluongo ni advisories madhi ne jopur ni koth dhi bedo machal kamaendi, kothe mowinjore otigo gin machal kamaendi, aya kito kako dhi timo yore mag pur dhi bedo machal kaka nowacho ni ng'ato nyalo kano pi moro mathin monyalo kuone cham ka koth olal. Mago duto te itimo. Miloma inaendo bedi ma chop ne jopiny. Ma be kuonde moko kiyudo kuonde ma nitie sirruok malong'o to kata jok ma fwambo weche bende iriwo mondo dhi wach ni yo makare mondo chop kuom jopiny. Koro mano riwruok mantie en gima timore e gwengewa. Ang'eyo ni ginene kaunti ma Kisumu nyicho osetimo margi. Poka awinjo ma Siaya to ma Migori apani be nyicho osetimo. Ma Migori nyicho osetimo. Iwuok e kaunti ma Migori Dr. Mabe kata obedo ni wacho ni nitiere kod puothe moko yo Ukambani kocha. Kata kamano nyaka sani koro wang'eyo ni nyaka sani jopur onego bed ni loko kido mag gigo magipidho. Gisani ma koro ponono koth wanyalo wacho ni oken mano mabiro biro mang'eny ahinya. Jopur onego bed ni loko gigo magipidho yo machalo nade, kothe mage monego bed ni gipidho gi sani mar mondo mi kik giyud lal kata obedo ni isejiwogi ni gibeda ka jogo ma odak e gwengo mag Ukambani ji koma
to kata koth olal kendo to podi ka koth oduogo to kendo gichak gikoma koma. Gima wacho kani ni inyalo wacho ni gilok kit mar pur, gilok kit kodhi. Gima duong' kani kodhi. Japur oganda pod dwaro puro oganda. Wan ema koro nyaka inyisgi ni oganda nitie makama, nitie mashotre makao red mapiyo, nitie makao pi kama. Koro kodhi kata kiduga tikone ni sani sirkal owacho nang'o oganda mipidhi en ma. Onyiewe ng'wech odhi timo ang'owa. Kechen to oseikore mar puro oganda. Ok di lok pache ka sano ni koth ok bi biro we oganda. Man ting'e ni bende itieke gima chielo mabiro paro. Ok awach ni en wan mana dhano. Tich manyalo timo inyama timo kaluwore gi gima ji te timo. To moloyo apani gima sirkal koro obedi serious kabisa en ni kothe mwapidho kage. Japur nyaka gika makoro inyise ni kanyochi pidho weche moko mana ne wakao cham obando ne ting'ao ikano kodhi mochi yage puotho machielo michaki duogo gocha kacha koro wae kodhi nyaka koro dhi nyiewo to inyiewo na kodhi ma piny owacho gi joma riek gi watalam osesomo oseng'eyo mokelo science mang'eny gi climate change pesa mobiro sani mar climate change donge ok odhi ne japur odhi ne mana jang'owa sirkal ema ong'e kaka tiyo kode kodonjo en ema koro imiyo japur inyiso japur ni wang'ni dwe mar adek ni pidh kodhi makama to kochopo higa manyien kendo chako loke to mae mancha pidho higa cha kendo giloko kaluwore gi science madhi nyime to japur to puro puothe ne en tich ne yawa ne oloso gidane opuro puothe ne oloso dhok obeto puothe oikore ready. So we must take as leaders ni nyaka koro wa advance gi matin wamigi kodhi makore kodhi kene minyalo control gigi teke ng'iyo kata weche ma wacho kiango nasenuoyo kanyo nitie GMO kia gin mana kodhi ni kende minyalo loko pi ok inyalo timo onge gima ditimne ok inyalo kono ng'ane ni odhi kuom jomgimba mondo koth omedre koth ok bi medore kata ni odhi kuom ajuoke okorne koth biro kako biro to jogi to ng'eyo japiny maneno wa kawuono nyalo bedo kod gombo mar ng'eyo ni ponono gin kothe kaka mage mathoro chiek mapiyo piyo makata kokom sani kata kopidh sani to biro kawo thuolo matin mar mondo mi gine ka gikeyo kaponono ka koth pok orumo kata gikeyo e sama ber kata bang' thuolo machuo kalure ni sani wang'eyo ni nitiere kech kod ngaji e pacho kae ji ok nyal gombo mar mondo mi koth korumo to ponono ji pod guonyore gi pado onge gimoro amora michamo. E wach kodhi ka ema weche ng'eny kendo nyaka pod wadoge wach kodhi ka ema weche ng'eny chon ne wan gi moro ni Katumani research station tich Katumani research station no ne gi research mana bandoge ni mane manyalo dhi gi kaka climate change ma inya ket ka ma iketo ka sani adieri king'iyo thoth kothe mwayudo ok adwa luongo nyinggi to iyudo ni gia oko gia Zimbabwe kambi molose Zimbabwe okelu ka oko dhi gi climate ma change pile kama mane ma one of the thing ok anya recommend sani pidhu kodhi nitiere dara monego o recommend kothe ma ji otigo ka jogi olanda ne kodhi ni tin gin ne giselando na expect ni agriculture workers me county te no selando ne jogegi ni kodhi ne mobiro yie odonj Machakos ka kodhi ne mobi Kitui ka kodhi ne mobi Migori ka koro japur ento odhi onyiewo na kodhi ma sirkal otimore nade owacho ok wanyalo weyo science mar kodhi mondo piny oyud chiemo moromo ok wanyalo weyo science mar kodhi ni kothewa pod oko ni kothewa japur puro gima ohero nyaka wa control kanyo kende pito kwa nya control koth kwa nya control fertilizer be wadwa ne kik wati gi mang'eny ahinya magi duto gima odong' ma nyaka wa control king'iyo gigi te en kodhi na en critical ma nyaka wadogie mobed an issue ma national importance ma ng'ata ni Philip Mwabe Kiny otuch gi kodhi brand Mwabe kende gi kodhi timiye jopiny to jopiny opure to koth otamore jogi oselando ni koth onge titise chiwo kothi magi sida mawano nyaka sani wang'eyo Abisai Seda ni koth ero chwe mar adiera tang'e ni koth makamae kosechwe ponono kendo kuom kinde moko onyalo bedo no chwe kidam kata onyalo chwe mar adiera mochop nyaka dwe mar 5 tok mano to lal kendo ma wakia kendo chieng' mobro duoge kaluwore ni nyaka sani lokruok mar kor lwasi nitiere mang'eny mano ma bende iluongo kanyo ni climate change sani koro jopiny onego bed ni tiyo kod rieko mane mar timo gino ma bende iluongo kanyo ni mar ponono kungo pi mar koth ni kaluwore ni
jopur nyaka sani e pacho ka bono nego bed ni wajiwogi ni kik giket mana geno margi e koth kende e kinde ma gipitho. Rieko mane monego bed ni gitiyo godo ahinya kokale gino miluongo kanyo kod dho ngere ni water harvesting kata rain harvesting? Erokamano. Kapok wadhi e rainfall harvesting, adwa jiwo kama daktari owacho. Ne kiwe kodhi, kaka watiyo gi puodho ma Nyasaye omiyowa bende duong' ahinya. Nikech kidhi ng'iyo puothe jo ma jo Kisii, waluongo ni Njalo Jagot, ok Onyalo Jagot, jo ma jo Kisii. Ibiro ka puodho no endo, puodho nitie Rongo, Rio Sir, mane e tong'wa gi jo Kisii. Tibiro ka puodho ja Kisii ma Jaluo pogore. Kech puodho Jaluo kelo pogruok. Pogruok en ni ibiro ka puodho ja Kisii nitie gimoro mopidhe kinde duto. Ma Jaluo ibiro ne itieko pur tikwaye. Mane pogruok. Koro ing'eyo ni gima wacho mana ni nitie gik ma Nyasaye nomiyowa to gi jowa machon ne timo chon. An pok awinjo e ngimana kama ng'ato wacho ni napidho mariwa to tho. Kata nyapidho rabuon to rabuon otho. Ok akeyo. To bando to mo e kinde duto mano timore. Makata sani endi ang'eyo maber ni kata koth chwe maber to ng'ato nyaka yude kamoro ma bando tho kata noyongo otimore nade. Oyonge mothiro moko keyo kata opidhe modeko kata koth ong'adore. Koro kaka itiyo gi lowo ma Nyasaye omiyowa ema rieko madwani bende wamed kuom wach kodhi ma daktari owacho. Ni ibede gi puodho, ibede gi chenro moro mar ni puodho ni endi adwa pidhe bando. Bando madhi pidho ni endi en bando makawo ndalo machuok kata dweche 2. Te i bando ni endi apidho oganda moro makawo dwe 1. Koro kochopo mbele kacha kaka bando tadwa loko puodho ni mar rabuon. Mon kich rabuon e kinde mag koro koth dhi ma piny kichopo dwe ma koro wachako godo gine mar opon chato igolo rabuon to chaki pitho. Mane mpango moko osebedo godo maber. Makoro iwacho ni katieko wach mar opon to ayudo ka koro puotho no mariwa ni nikech mariwa biro bedo e kinde mag makoro horo wuok kaka nchu wuok niendi. Mariwa biro bedo ni nitie. Koro ken puodho maji. Katibo yudo ka wan wawegi gimwatimo kaluo kocha ni ipidho bando, ikeyo kata ginene, kata ichaki beti to koka daktari wacho, kodh ni kobiro. Kobiro ni e puodho ma Nyasaye omiyi kum dweche 12, itiyo kod dweche 2 kende. Emomiyi faida. To ionge gi yuto machielo mak mana puothini. Koro mano gi gima wacho ni nitie gik mang'eny ahinya mowinjore waloki. Kiweyo gine ma daktari osejiwa ahinya mar wach kodhi. Wang'i cham bende aina mwapidho. Wang'i cham mwapidho, wang'i ni cham ni endi kawo golo marom kama to dwaro koth marom kama. Koro kagolo mata ketma. Achak goganda gi bando. Mbele kacha chande, ang'i kanyalo keto rabuon. Ka rabuon owuok, adonjo pond. Kopond owuok kaka ket mariwe puodho ni mondo abede gi gimoro manyama dho kata strungi ka koro ang'owa bando choro. Mane miluongo kanyo ni crop rotation gi dho ngere. Crop rotation. Koro mane mowinjore timore. To yore mag kano pi to ng'eny. Yore mag kano pi to ng'eny. Ma kaka daktari wacho ni oseng'iyo, osedhi kinde mag Ukamba, uneno ka Ukamba ni ikano nyaka pi aoche ma koth ok chwe. Iyudo ka okuny tangi e bwo aoche go endo ma pi mamol ni endi. Kar mondo mol odhi e nam to kungolore tange no koko odhi e nam. Mano gin godo. To yewni nitie, tengni ma tindi ng'iewo mag plastic gi nitie. Kato gigo miluongo ni dam ma jopiny nyalo riwore e gweng'. Kata ng'eni gimo seche moko dhiera ni wajoluo nyalo riwore moger skul. Kendo skul beche tek mogo arambe. To riwruok mondo wakuny pi manyalo konyowa to tamowa. Mano en mar sirikal. Gidwani wachak kwadoguru chien mondo wang'e kaka
nwanywako chon mondo anyuola obed gi chiemo, kendo nwanywako chon mondo wabed gi yot ka chandruok obiro e dala kata e gweng'. Maendi lokruok mar kor lwasi en chandruok modonjo madwaro nywako, ok nywako kuom sirikal kende, to nywako kara kuom jopiny. Ni ka wachoko pesa wagero go skul, wachoko pesa mondo otim nade, wamany mondo wabed gi pi, mondo ka oro bedo to wabed gi chiemo, to bende kik wabed gi chandruok mar dhi manyo pi, nikech oro kowuok maber e piny Luo, nitie kuonde moko ma kionge machiegni gi dho nam, to in gi chandruok maduong' ma kata pi mar modho tamore. Ilero kanyo makarang'e, ang'e ni dwa medo gimoro kotudore kod wachno mar crop rotation, mana mapiyo piyo kapok wakao crop yweyo. rotation crop rotation to chuni ka liedo nyaki liedi kata nade bang' dwe mangima nyaka te bang'o to chuni gama nyak wang'i mang'iyo mapod anuoyo ni intervention mage mwanya intervene natural consequences mar climate change, and pesa climate change odhi nenga to kaka ginyalo intervene kode. Adieri asewacho wach seeds ni kodhi en tich sirikal. Ni koth wako nego aoko, kodhi onego bai okinyi ka japuro oyudo ma kosekone ni mae minyalo pidho ma ok inyal pidho. Kidwaro oganda nitie mambulu mareng kama mae moyieni, mae moko te mang'owa oyieni. Onyalo pidho mohero kowuon to osenyise. Kwa e kodhi wach yawo. Adieri yawo. Akeni yangi mak na maparo no gi kanyo matin. Awe mage kanyo. Mak mana gi kanyo kar yawo kanyo wakao yuyo madundo mondi eka waduogi nyaka Ramogi Ajwang'. Yena mar mondo mi wakao yuyo mokwongo e twak marwa mar mbako romo kinyi makawuono. Twak makamae podi wadhigo mbele ka bende podi medo chwalo ote mari penjo mora mora kokalo e namba mar 36000 Facebook kacha bende wantiere live yudo Ramogi TV kachiel kod Twitter. Jofambo magwa bende wabro tudore godo ka wadhi mbele kod twak marwa. Wamodho pi matin mondi e ka waduogo wadhi mbele kik idhi mabor. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Daftar Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani, kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. I got into the national team in 2005 in the 15th side first, my first ever tour with the 15th side. After that, I was called up to the 7th team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Fresh episodes now available on View Sasa. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu. Wanyiew gik wa mondo eka wagerre.
Kikideu e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'en ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono, kama bende podi wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod ikruok ne chiri. Kalure gi sani koth osechako chwe e gwenge mopogore opogore pacho kae. Jopur ikore yo machalo nade ne odira mar koth, ma bende wach ni biro bedo e kind dwe mar 3 nyaka dwe mar 5. In kaka japur kamora mora mineno wa kawuono isechako ikori e yo machalo nade? Mane momiyo okinyi ma kawuono kaponi e kitudori kodwa gi sani pok ilewa ahinya, pod antiere studio kae kod welo ariyo. Antiere kod Abisai Seda ma bende en apisa mawuok aduola makoro chal mar kor lwasi e pacho kae, kaachiel kod Dr. Philip Mwabe ma bende en jalonya e weche mag puro. Watemo mana twak e wi yore mopogore opogore ma jopur nyalo ikore godo e kindegi ma bende koth osechako chwe. Bende anyisi ni yornwa ote magi penjo mora mora, abro bedo kasomogi kawadhi mbele kod twak marwa. Gie thuolo ni yena mar mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay. Watudre kod jafwambo marwa mayudore kono, mano Ali Abich. Ali Abich, kinyalo winja ka intiere kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono, ichiew nade Homa Bay kono, to gwenge ma Homa Bay kawuono ochiew e yo machalo nade? To bende nyalo mana bagonwa twak e kaunti ma Homa Bay kono kotudore kod thuon wach mwatwak e studio kae. Abich. Erokamano ahinya Joyce, wan kare kendo wachio makare kaunti ma Homa Bay kaendi, kendo sani wan achiel kachiel e moko kuom puothe mantiere e kar chund bura ma Homa Bay town kaendi, kama oda loso kod jopur kalure kod ikruok masani koro gidhigo nyime. Kendo kaka inyalo neno toka kaendi en ni wan achiel kuom moko kuom puothe ma bende jopur sani koro dhi nyime kod iko chendo mag komo, kendo aneno ka thoth puothe mantie kama alwora ma wantie gi sani endi jopur sani odich kendo gidhi nyime kod keto kodhi e lowo bang' ka koth osechako chwe pacho kaendi. Kendo otieno ma pirwo kawuono e kaunti ma Homa Bay kaendi Joyce, koth nochwe moko kuom gwenge ma Homa Bay kaendi, kendo en mor ne jopur ka koro giikore ne iko puothegi. Ka bende nitie sani koro jopur ma sani koro dhi nyime kod chenro mag puro puothegi, ka nitie moko ma bende sani koro dhi nyime kod komo kodhi e lowo bang' ka giserito koth kuom kinde malach, kendo sani koro gin gi mor ni koth osebiro kendo nyaka sani koro gidhi nyime kod chenro mag pur mopogore ma gisebedo ka gitimo. Gi kaendi an kod moko kuom jopur ma bende agolo e tijegi ma sani koro gisebedo ka gidhigo nyime ka gikomo, kendo gin kod ikruok makende. Wadaloso kodgi mondo ginyiso ni gin kaka jopur ma Homa Bay kaendi gin ikruok mage ma giseketo mar neno ni chenro mage mag pur obedo makare, kendo gineno ni gin chenro mage gineno ka sirikal mar kaunti kaachiel kod sirikal mamalo oseketo chenro makare mar neno ni gijolo jopur e chenro mag pur ma gitimo. To chutho bang' ka bad migawo mochung'ne koro futo mar yamo e kor lwasi osewacho ni koth biro bedo chakre dwe mar 3 kaendi nyaka dwe mar 5, ma sani koro jopur onego bed ni keto kenge makare mar neno kit kothe ma gipidho gin mago eko manyalo biro konyo e neno ni ok gin yudo lal kalure kod chenro mag pur ma gitimo. Achiel kachiel an ka kod moko kuom jopur kaendi bocha gi nyingi tinyiswa ni kaka achiel kuom jopur ma Homa Bay kaendi koth dhi nyime kod chwe. Ikruok mane ma un go maneno ni koth ok odhi nono ma usebedo koywago bang' ka koth ne oselal machiegni? Erokamano Ale Abich. Erokamano Ale Abich. Erokamano Ale Abich. Ywak ma wan go koth wago erokamano kuom koth machwe sani. Ywak ma wan go mbolea ne wach ni kelonwa mbolea otamore. Mae sa monego wakete mbolea kata king'iyowa wahinyore sani kabisa e Homa Bay County. No wach ni kelonwa kothe mag oduma otamre nyaka sani kuma gintie ok wang'eyo. Koro wagombo ni konywa jopur mondo wayud kaka wanyalo konyore. An mawuoyi iluongo ni Kedo Otieno, nying mong'ere ni Nyamura. Agwero kamano. Kapok idhi iwacho ni idwa ni mondo sirikal okonyi weche mag kothe kod fertilizer, in kaka in japur owuon gin okenge mag miseketo kapok idhi ir sirikal mondo ne ni chenro mar pur mitimo ok obedo kod ng'ikruok ka ok rito kony mawuok ka sirikal?
Ero kamano ala bich iko wasebedo wasepuro wasiko puothe ber cham wasekomo kolo koth be sani ng'eny koth inyo pi sani ng'eny kabisa kendo sani dwaro mwan go en kolo okelwa mbolea mondo chambwa go dhi kare kaka wadwaro. Nyocha thuolo mokalo joma mokalo nyocha waneno ka migawo mar pur e kaunti kaendi ne ochako chenro mar pogo kodhi michiwo ne jopur manono. Ok ang'e ni kaka jopur ma area kaendi bende kothegi osechoponu to sirikal mar jatend piny William Ruto bende no thuolo mokalo nokelo mbolea mane ichiwo ne jopur e nengo mane piny. Bende useyudogi e chenro mar pur masani koro timogi? Nyaka sama wuoyo kodi kani onge mosenye Homabay County kaka sani ok wang'eyo to gin e area mane wagombo ni kaber to sani kaber to sirikal okonyo mondo wane kaka kothego choponwa sani. Kapok awedhe donjo gi japur machielo bad migawo mochune koro futo mar yamo kol wase wacho ni koth biro chakre dwe mar adek nyaka dwe mar abich ka. Ok ang'e ni bende un kod lony mar keto kothe moko ma wigi yot mas kata odoko ni koth ong'adore to cham ok nyal kethore kaluwore kod kit kothe ma upidho. Be oseyudo puonj kaluwore kod kit kodhi monego bed ni ukomo gi sani? Puonj pok wayudo makare nyaka sama wuoyo kodi kani pok wayudo puonj nikech wawinjo jopuonj biro puonjowa pok waneno gi nyaka sani ok wang'eyo to gin e area mane koro ok wagombo mondo kothego ne gikelnwa to ofwenyo to area ka wakom kodhi kabila mane koro nyaka sani ok wang'eyo. Erokamano, mano achiel kuom jopur ma kaendi ok ang'e ni owacho kaluwore ni pok giyudo kony kowuok kuom piny owacho to giwacho ni kaka jopur ma kaendi giseketo ikruok makare kendo sama wuoyo kodi ne gidhi nyime kod komo ka bende nitie moko ma bende sani kod dhi nyime kod iko puothegi ka giikore ne komo kaluwore goth ma sani dhi nyime kod chwe. Ibiro chako gi nyingi ting'isho ka achiel kuom jopur ma kaendi ikruok mari chalo nade? Koth osebedo ka chwe to nuso bedo koywak sani uikru machalo nade kaka jopur mantie kaendi machiegni? Erokamano Ali Abich, an Rosa Kinyi Narkiso Minyama. An ne wa obika kendo nondik nyingwa ni miyowa kothe gi mbolea to pok waneno. Koth chwenwa nono, kodhi ma wakomo tamore. Koro wakwayo sirikal mondo okonywa. Onge kodhi ma wakom, gimiwa kodhi ma wakom mondo kik koth dhinwa nono. Kodhi ma wigi yot mondo gikonywa go. Mane gima wakwayo sirikal mondo okonywa. Nikech sani koth chwe dhinwa nono to onge kodhi ma wanyalo komo. Koro wakwayo ni mondo ka sirikal oyie to miwa mbolea to miwa kodhi mondo wayud keyo kuom tich ma watiyo. Watiyo matek to ok wayud yuto maber. Koro wakwayo sirikal mondo okonywa gi wach kodhi mondo wakom mondo wayud keyo. Kang'iyo to wakaleno ka thoth jopur nie puothe kendo gidhi nyime kod komo to wacho ni gweng'u kaendi ne obi okaw nyingu mondo mi okelu kothe ma onego bed ni piny owacho ne chiwo to pok oyudo. Kang'e ni kaka jopur ma kaendi bedo ni ok oyudo kothe kowuok kuom piny owacho maendi bineno ka nyalo mono udhi nyime kod chenro mag pile ma pur motimo. Ka sirikal okonyowa to miyowa wang'ikni nikech sani pesa onge mondo ing'iew kodhi, kidhi ng'iewo kodhi to bei tek. Koro ne wakwa sirikal mondo okonywa gi kothe mane giwacho ni gimiyowa to gi mbolea mondo mi kothe ma wakomo oyud yuto maber mondo wakee kaka ji keyo nikech satin koth bende rumo piyo. Koro wakwa sirikal ni mondo okonywa kaka ne giwachonwa. Wan ne warito nikech ne giwacho ni gibiro miyowa mbolea gi kothe to wan pok waneno. Waonge kata gik ma wakomo. Kopore kod ywak mekwa sirikal, in kaka japur ikruok mane ma in go ne sama koth chwe ni miseketo kaka in owuon kiweyo ywak mekwa ne sirikal? An asepuro puodho maber mayoro to puodho onge gima komie. Koro emomiyo aywak ni sirikal okonywa omiwa kodhi mondo wakom. Erokamano ahinya. Joyce kapok aweyi we adhi ir japur machielo ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka un jogo eko masani kodhi nyime kod chenro mag pur e kaunti ma Homabay kaendi en ikruok mane kaka in owuon iseketo mar neno ni chenro mag pur ok obedo kod ng'ikruok kata odoko ni oywak ni sirikal pok okonyou machiegni? Erokamano Ali Abich. Erokamano Ali Abich kuom biro mondo mi konywa mondo wawach dhowa kawuono. Andalilo Otieno Odero midendo ni Wudajeyo. Waparo ni sirikal kaka no apply kodhi kod mbolea ne nyalo konywa mondo mi waket gigo e lowo mondo mi wabed kod chiemo to wayudo ka chiemo ok wanyal bedo go kaluwore gi kodhi mano apply pok obiro nyaka sani ma kama gintie pod wakia nyaka kawuono. Koro wagombo ni kaber to kelwa kodhi kod mbolea no mondo wang'i kaka wanyalo bedo kod chiemo. Ni pod urito, aneno ka thoth puothe useiko kaendi, tieni pod thoth jopur rito mondo mi giyud kothe kuom sirikal ma kama onge to ok nyal komo?
onge kaka wanyalo timo nikech kaluwore gi piny ma kawuono piny tek, pesa bende onge, to kodhige ma waplan ni mondo mi kwayudo to wakom. Koro wakwayo sirikal mondo mi koyie to gik mane otimonwa e bajet mar kodhi kod mbolea oyie okelwa mondo mi wakom, nikech kata lot ma wapidho sani ma nyalo miyowa pesa gigo nyumore idaso gi mane pi. Koro onge kaka wanyalo timo, kodhige ma kobiro to wanyalo konyore gi mbolea. In owuon kaka japur, in gi be nyalo nyisowa kit lach mar puodho ma in go, to iseiko gi maromo nade ne sama koro jopur dhi nyime kod chenro mar iko puothe kod komo? Ne an kod eka 2 to na plan ni ka kodhigo biro to anyalo yudo kaka komo, to ka onge to adhi gora piny ma koro nyithinda dhi bedo kod chandruok nikech chiemo koro dhi bedo maonge. Koro akwayo sirikal mondo koyie to miwa kodhi kod mbolea mondo mi wang'i kaka watimo, nikech gik ma waplan ni mondo wapidhi e alode kata pilipili hoho nigo sano nyumore ma pesa onge kama wanyalo yude. Kapok awedhi mopogore kod pur mar bando ma aneno ka itimo kaendi, aneno ka nitiere pur mar alot kaendi, nyanya aneno kitimo kaendi, magi ere kaka usebedo kotimogi nikech magi to sirikal pok ochiwo kaka kothe minyalo timgi, magi jopur giwegi mosebedo katimo? Ne watimogi kendo ne wapidho nyanya kod alot, to sani ginyumore kaluwore gi koth mobiro ma dichiel mang'eny maonge kaka koro wanyalo konyore sani. Koro akwayo sirikal mondo koyie to miwa kodhi mondo wapidhi, kwasepidhogi to wakendnegi mbolea mondo mi wabed kod chiemo. Wach mogik minyalo bedogo ne jopur weteni maneni e Ramogi TV gi sani? An akwa mar jopur ni mondo ubed kod orruok kapo ni kodhigo biro to wang'i kaka wanyalo plan mondo waket kodhigo e lo mondo wabed kod chiemo. Eru kamano. Joyce, mano mana moko kuom paro ma jopur ma wayudo kawuono wacho, ka inyo ka thothgi to wacho ni giseiko puothegi kendo gin kod chenro makare maneno ni koth masani kod chwe ok odhi nono, ka kwayo maduong' ma gin go ne piny owacho mar kaunti kaachiel kod piny owacho mamalo en mondo misingo mane gichiwo mar jolo jopur kod gwenge ma pacho kendo chop kare mondo gin bende kik giyud ng'ikruok e chenro mag pur masani koro gitimo. Joyce Oduor. Mana inya Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay. Wawinjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jopur e kaunti ma Homa Bay, kendo wantiere kod geno ni sirikal biro winjo ywak margi kendo ponono ochwal negi kothe mapiyo piyo mar mondo mi kik gidhi lal tok puro ka giikore ne komo. Erokamano ahinya Ali Abich kuom twak kod jopur e kaunti ma Homa Bay kono. Nyakora Ramogi Jong bende anyisi ni nyalo chwalonwa ote mari penjo mora mora ma bende intiere godo kinyi makawuono ka wadhi mbele kod twak marwa. Kwanyalo mana yudo moko kuom ote ma bende wuoronwa achiel kachiel okinyi makawuono. Jared Juma wacho ni wan waseketo kodhi e lo, asumbi iko sawa. Jared Juma, erokamano ahinya. Lydia Okoth bende wacho ni ji pod oluor pitho nikech gikia ni koth ochomo kanye. Mago jogo ma podi onge kod geno ni koth biro chwe makare. Anyango Makopiyo Jagogo Katuma wacho ni wan wakomo kendo koth chwe, mak mana ni ne ok wayudo kodhi e Arujo Ward koni. Mago bende gin mana jogo mayuak kaluwore ni kothe pok ochopo negi. Derek O Okomo bende wacho ni sani ber ka ji koro iko kothe kendo pur bende onego odhi mbele, mbolea bende onego ket machiegni. Erokamano ahinya ote makamano mar Derek. Eric Okeyo Kizito wacho ni wach koth manok ni jonyo chunya. Akani jonyo chunye yo machalo nade? Eric Okeyo Kizito nyalo mana leronwa matuta. Bobo Koth bende wacho kanyo ni wapur marieba, bel, rabuon mondo okonywa ka koth tin. Jolony montiere godo bende biro leronwa ka mago bende gik maber ka ipidho gi sani. Atieno Mijoge bende wacho ni wapidh kothe machiek piyo kendo nyak maber, to kod mago matero chunygi kata koth tin. Jolony weche mag pur mondo koro wuog oko mar puonjo kendo chiwo kothe makamago. Mago ote ma bende joneno magwa medo chwalonwa kacha kokale namba wa mar 33600 kaachiel kod Facebook kacha, kama bende wantiere live ka Josephine Odanga bende wacho ni nango Joyce Mos na Seda wan koth otamore chwe ahero puothe oleo. En Josephine Odanga. Erokamano ahinya kuom ote ma bende umedo chwalo no kinyi makawuono. Med mana chwalo ote magi kaluwore ni pod antiere kod jolony kae
Moko kuom ote mabende ichwalo gibiro leronwa ahinya jago mabende owacho kanyo ni ber pidho marieba, bel kaachiel kod gik mamoko. Jolony biro nyisowa kadiera mage gik manyalo nyaka kata chiek mapiyo. Gi thuolo ni adwa nwadhi kendo nyaka kaunti ma Kisumu watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo, kinyalo winja ka intiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Kisumu chiew e yo machalo nade to into ichiew e yo machalo nade? Inyalo nyisowa ni odiochieng' ma kawuono ibiro nwa achiel kachiel ka intiere gweng' mane kaunti ma Kisumu to jopur nitiere kod ikruok mane e kinde gi mabende giikore ne pur kaluwore ni koth osechako. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kawuok e kar dak ma Nyalenda A, kuma bende kaka inyalo neno batha kanyo wan kod puodho kaendi ma bende en puodho maduong' ma bende nigi kothe mopogore opogore kata olembe mopogore opogore ma bende oganda nyalo puro mondo mi okonyre god e yor yuto margi. Ka ok apimo ni mang'eny kotenore kod kuma chunge puothe ma Nyalenda A kaendi, aboteri achiel kachiel nyaka ir jopur ma bende an go kaendi mwadwa twak go kotenore kod ikruok margi e ndalo chiri ni kwaneno ka koth nyocho deko, kata kamano gi sani neno ni osechakore kendo en gima bro dhi nyime ma bro chwe nyaka gimoro dwe mar 4. Nyakoro mogajung achiel kachiel aboteri ir jopur ma kaendi mondo mi gichak mana nyiso wani to ikruok mangi magin godo kotenore kod weche pur machiegni chorina mana gi kaendi. King'iyo kamera kacha cha ichak gi nyingri sani kaka un jopur ma Nyalenda A kaendi, be uikoru koth oseduogo, koth nyocho lal, to uikoru e yo mane kotenore kod pur maru ma bende utimo e alworani? Erokamano ne jo Ramogi, an gi nyinga iluonga ni Nere Onyango, ajadak mar Nyalenda A. To e thuolo ni waseikore kendo warito koth, to mak mana ni kothe ma pod wan go gi chandruok. Kidhi ng'iew kodhi tiyudo ka bech kodhi omedore ahinya. Fertilizers ma bende dwa ti godo bende watemo mondo mi wayudi, kata mana mani wacho ni ikelo cha pok okele, pod watemo rito, but waikore mar mondo mi ka koth ogore piny to mondo wakom. Kata kamano waneno ka koth sani tin, ok wane ka bro timore maber, but wadwa temo nikech karwa ka bet ok orach ahinya, nikech wan gi pige mwanyalo temo olo, to mak mana ni gik mwatiyogo mag olo pigo e chandruok ka. To kade bede ni wanyalo yudo kata generators manyalo konyowa, to wanyalo tiyogo makata koth ok ochwe, to pinywa ni area wani nyalo chiek maber. Erokamano ahinya. Achiel kachiel machiegni mana ka biro iri, ikruok usetimo nade? Koth oseduogo, osechako chwe, pod onyalo chwe ma ochop kata dwe mar 4. Kaka japur ikori nade king'iyo kamera cha gi nyingi? Gi nyinga iluonga ni Peter Odero Winy, an japur e dala ma Nyalenda ka, kendo anyalo wacho ni wago erokamano ne TV Ramogi kuom limowa kendo dwaro pachwa kaka jopur e gigo ma waikruok marwa e chenro mar pur gi sani. Anya wacho ni ikruok wa ni kare, kendo anyalo wacho ni kama wantie ni wasebedo ka watimo pur e yo makare ndalo machiegni chien kanyo, nikech nye wan gi pi, kendo pi nosekonyowa mathoth mondo mi wagol chiemo moromo jodalawa kata mna jok modak e alwora mar Nyalenda, to gi minewa ma uso alot kuonde mopogore opogore. To gi sani anyalo wacho ni koth osedeko, nikech sama koro wawuoye ni onego bed ni koth osechako chwe, kendo gik ma onego bed ni koro wan gi pur waketo gi e piny. Lakini kwaneno kaka nyo chako chwe, ochwe to ng'adore, ma seche moko wanyalo wacho ni nok mare nyalo miyo wang'ikruok bende. To ikruok makende wakwayo maduong' ni nyaka wamed ikore malach, nikech ji osepuro, ineno ka puothe osepur, to ng'enyne wahinyo pidho alode. To kata mana cham mamoko be pod wagombo ni mondo ka kodhni ochako medore to mondo waket cham mamoko bende lo,
to wakwayo ni nyoche ne nitie chenro mar sirikal ma bende noketo mar mondo mi ji fertilizer nwandiko nyingwa kaka jopur gi sani pogi chopo to koth osechako chwe ma waparo ni mano leo makende kendo wagombo ni kata mna kothe MP marwa Honorable Sakiro osebedo kamiyowa kothe mag mipuro ma waketo e piny kata kaka oduma kendo awageno ni onyalo biro tudre kodwa e wang'sa kendo ndalo mondo mi wayud kothe gi e sama winjore mondo wapithi e yo makare. Erokamano. Machiegni. Erokamano jo Ramogi. An karawe nyingi iluonga ni Penina Tieno Sewe kata Okumu. Usen agonu erokamano kuom biro ka. Uyudo kwasepuro kendo warito kodhi. Weche mang'eny jowadwa osechope mosewacho moseloso. An gima pod amedo jiwo. Wan kama ber. Mwa kata koth go pod ok wanyaga rito nikech wan gi pika. Kodhi gi mbolea ema wakwan debit ready kata sani kadi konase kuma doya. Mama ng'eny manyalo wacho sani onge. Gima duong' matemo medo nyisou ni kodhi gi mbolea mondo kelma machiegni. Erokamano ahinya. Iluonga ni Calvin Odipo ama uno tuom polo aja sembo. Kaendi watemo pur kaka wanyalo to shida ma wan go achiel en timing. Like the other time nwapidho oduma. Ka nwapidho oduma koth nong'adowa. Mana gikone onge gimo nwakaya nono. Koro this time round ne wastemo kaka wanyalo mondo wachak pur. Wasepuro sani kodhi pod onge. Then kidhi e duka beche bet ni malo kaka ok nego winjire kaka nego bedi. Koro wakwayo emana konyruok kaendi oduong'. Something like generator kaka wadwa nosewacho mondo konywago mondo ka kende oromo pidho community maduong'. To shida ni ok onya pidho gi te nikech pi kaka wagolo pi e puothwa bedo shida nikech waole ng'ato ka ng'ato ole kien. Koro bedo shida makonya yudo vifaa mag gigo nyalo konyowa. Wago erokamano jo Ramogi. Wakendo warwako e puothewa kawa. Kotenore kod ikruok ma kaka koth osechako chwe nikech waneno ka wang'ni igani endi nopogore matin. Uikoru onade ne chiri ma igani endi. Chiro waikore maber kaluwore ni moro chako ok nokeyo maber. Sani wasepuro puothe warito mondo koth ochak chwe wapithi. Koro wakwayo serikal ni fertilizer mano chikwa cha mondo chop on time. Seeds mano chikwa cha mondo chop kare mondo koth chako chwe ni to wachako puro wachako pitho. Erokamano. Machiegni. Chakna gi nyingi mondo nyisa ni to into pachi chalo nade kod ikruok ne chiri ma igani kod koth mosechako chwe. An gi nyinga iluonga ni Gladys Okoth. Ajadak Manyalenda ka apure samba ka. Nyalenda e. To asebedo gi chandruok ahinya nikech kaka ng'ama duong' apuro ta aolo pi gi lweta mondo kore ka gik moko wuog e puodho mondo adhi acham. Asebedo kaneno pek pur to nyocha wasepuro nikech kaluwore gi higa mokalo ne wapuro maber ka waweni wabiro keyo to koth odhi ong'ado wa mane Sakilo kelonwa oduma wapidho oduma otho gi e kore. Koro gika kaka an duong' kama gombo mana numiya gir olo pi ukelnwa ukonywa un sirikal gi gir olo pi madimi waol pi kech wapuro alot ka ok wa nono to waolo pi mana gi lwetwa wakulore waolo pi kaka an ng'ama duong' kama ang' adwar ng'ato nyathi moro mondo bi olna pi eka koro ayud konyruok. To puodho ka osebedo konyruok wa mang'eny nikech ka ema inyalo aye gi yath ki iyudo ng'ato nyiewo matin iyude pesa mondo idhi nyiewo godo yath inyiewo godo kodhi be sano medre koth boma inja wanyiewo maber sani jogi be ochako medo nengo. Koro kata kaka watimre otamore jo kama konywa uru nikech samba kaka mineno kora chung'ie samba ni mosebedo konyruok na ka chieng' rieny ka chieng' rieny kama Nyasaye nomiyowa pi moro machiegni ka ema waolo to wapidho godo jomoko biro kawo miyowa gimoro matin. Puothe madongo mwapure mag bando oseikore kodhi ema warito gi fertilizer manowach ni miyowa pok ochopo to kochopo to wabiro neno mana ber mane ywakwa moloyo to an kaka ng'ama duong' unenwa. Mana kamano Joyce achiel kachiel kaka isewinjo paro mopogore opogore mag jopur mawuok Nyalenda e kaendi kama bende gima giywago maduonge wacho ni gisepuro nikech ka gipimo chiri man ndalo ni kod iga mokalo giyudo ka iga mokalo chieng' nong'ado gi gino manomiyo giloko kodhi mane gipidho nikech ndalo cha ne gipidho cham to sani koro gineno ni gitemane alode kata kamano e ikruok niko giseikore to fertilizer kata mbolea kaachiel kod kothe pok ochopo gino magiwacho ni e duka
kuchocho chal ka gima nengo ong'awre ma bende gichwalo ywak gi ne sirikal ma bende oritogi alworagi mondo mi one kaka nyalo chopo irgi mondo mi okony dwachgi machalo kamano. Ka kamano kionge penjo moro amora, an kuomi nyalo dhi nyime kod twak ma bende wapedho ne oganda e wang' jowi mar Ramogi TV. Joyce. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu. Wawinjo kanyo pach jopur mopogore opogore kowuok e kaunti ma Kisumu, ywak ma bende gintiere godo ahinya kotudore kod kothe kod fertilizers ma bende nyaka sani pok giyudo. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, inyalo medo luonwa weche mamoko ma bende wabiro nene weche manyien mag odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Jwang podi wantiere twaka okinyi ma kawuono kotudore kod ikruok ne kodh chiri. Kalore ni gisani jopur osechako komo ka giikore mar mondo mi gibi giyud keyo mabop kata keyo mopogore opogore e kinde mabiro mbele. Kane wachako twak okinyi ma kawuono Nyakora Ramogi Jwang anyisi no abro bedo kod welo adek e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Nyaka sani wendo mar adek mano Dr. Kasim Owino ma bende njalonye weche mag pur bendo semole studio kae machiegna hinya daktari. Ichio nade? Awachio maber. Ibiro ka ruoth ogwedho wa kawuono aneno ka koth opukore Nairobi ka. Ibiro ka wantiere chuny twak bende wasewinjo kaka jopur mantiere kaunti ma Homa Bay ochwalo ywak margi, mantiere kaunti ma Kisumu kono bende osechwalo ywak margi ahinya kotudore kod kothe mapok giyude yo makare. Adwa ni in bende wawinje pachi mondi kaluore ni wadong' mana gi dakika wanyalo wacho ni 20 kende twatieko twak mar okinyi ma kawuono. Kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono Dr. Kasim, nyaka sani koro wang'eyo ni koth kaluore kod bad migao makoro chal mar kor lwasi wantiere kae kod Abisai Seda ma bende wuok e bad migao makoro chal mar kor lwasi Dr. Mwabe, mano Philip Mwabe ma bende njalonye weche mag pur. Kwa winja ne pachi jopur onego bed ni ikore nade ahinya to gisani ma bende wacho ni koth nitie yes to koth makamae ponono ko bibedo mang'eny ahinya kaka kinde mosekalo chien. Ya paro ni wasetemo wuoyo gi jopur makata nyoro ne wawuoyo kodgi ka wan gi Victor, wawuoyo kodgi through Ramogi Radio mondo waikre maber ne pur mabiro. Apa ni Sedo osewacho ne ji ka maber ni koth biro to nyalo bet manyap. Aparo ni ji osewinjo ka meteorological department chiwo wach machalo kamano. Koro gima duong' en ni ka wachomo season machalo kamano to ber ka waikore to ikruok mokwongo en yiero kodhi maber. Kech onge pur mibiro puro kok yiero kodhi maber maluore gi kama intie. To kendo wawacho ni ko wach ni kodhi bet manyap samoro bo chuno kaka jopur mondo walok kata mana kodhi ma wapidho ga pidho mondo koro wapidh kodhi ma wiye yot kata kodhi manyalo timo maber ka pi ok ng'eny ahinya e puothewa. Koro mano aparo ni kaka winjo kiwacho no dwani wawe kik wang'i bando kende, wang'i cham moko. Bel nyalo gine dongo maber kama pi tine, marieba nyalo dongo maber kama pi tine. Cham machalo soya be imanya thurwa ka be nyalo dongo maber kuonde ma pi ok ng'eny ahinya. But maduong' ka wadok e pur mar bando to wayier bando ma wigi yot. Aparo ni wasetemo kwano ne ji aina kothe ma wapango ne ji ka wuok kuom kembe me kodhi man Kenya kae. An chairman mar Seed Trade Association ma Kenya. Sani kore ka step down awene nyawadwa moro. To koro wasebet ka wawuoyo gi kembe wate man Kenya ka. To kaluore kanyo anya temo lero ne ji kothego. Aparo ni kidhi Migori. Migori apani kawago kwan sain to chiegni nus jopur apano osepitho kamodong' to koro tin kech Migori koth nyicho biro chon matin. To gima incha wanyiso jo Migori ni ka ni pitho mokwongo inyalo pidho kothe mantie ma waluongo ni 5 series kidhi 513 awach ni 513 nitie mar Kenya Seed, nitie Pundamilia mar jo Seedco,
nitiere DK 8033. Mago gin kothe magang'o? Magi kothe mek bando. Kech awacho ka wuoye wach mar pur mar bando. Jokose jopur ong'eyo dhok ma bendi wacho no. Dhok ma wacho no jopur ong'eyo. Ma dhok ma wacho gi jopur. Kichomo kar bando kae, to jopur ong'eyo ne kiwacho ni Duma 43, tiwacho nang'o. Kiwacho ni Sungura 301, wane wacho nang'o. Kiwacho ni DK 8031, DK 8033, ging'eyo. Kiwacho ni 4141 mar Josavo, ging'eyo. Kiwacho ni 505 or 507 or 509 mar Jo Western Seed, ging'eyo. Gima watemo timo en ni season ka season kembe wa biro ir jopur to winjore gi jopur gweng' ka gweng'. Tiyudo ko ikawo kata jopur 2 kata 3 mimiyo kodhi to pidho. Sama kothe go oseti, mago demonstration plots, sama giseti to waluongo jopur biro neno. Koro kama jopur biro nene mago to be samoro ka ji odhi e show to wapidho kothe go. Koro jopur neno to neno ni gweng'wa kae kodhi ni maber. Ka en Duma to Duma ema bo pidho. Ka en 505 kata 507 to ma ema pidho gweng'wa ka. Koro magi gik ma watemo timo mondo wakony jopur, wami jopur tich mayot mar yiero kodhi sama sa komo chopo kamae. Koro gima duong' en ni kuom jopur ma watiyogo ging'e ni kothe ma wigi yot gin mage. Tapana kwano moko kuomgi. Mage ka wadhi puro bando to mage kodhi mowinjo wadhi godo puodho sani. Mage maber kipidho kalori ni kata koth tin to ginyalo chieka mana mapiyo piyo. Gibiro chiek mapiyo piyo. Kendo miyo japur tich mayot. Kech kata koth obiro ng'adore to kia nono. Kapende pod wantiere twak kapok ne wadhi e yweyo Dr. Mwabe, ang'isi ni maknwa paro moro kanyo ma bende ne watwa kotudore kod weche gi mag yawo. Kalore ni nyaka sani koth adiera to se wach ni koth biro bedo ka chwe matin. Wawinjo ka miyo moro lose county ma Kisumu kanyo, ka bende oyuak matamra gi nono, wacho ni kata obedo ni koth okosebedo to gintiere kod pi moro ma ponono gi kuo e puothe, mak mana no wacho ni kaluore kod hike ma bendo niang' ahinya, ponono kuoyo pi makamane puothe nyalo bedo mateka, koro dwaro no konygi e yore mag kuoyo pi e puothe. Wach ni mara kuonde minyalo kane pi ahinya ahinya ne jopur mapure pachoka. Erokamano Joyce. Miyo no kichiko iti gima wacho matuta ahinya ni pi moro ni kama Nyasaye manomiyowa. An kanye kuma koro nego wae kak mondo wadhi nyime kaka ji omedore mondo ji opedh wach moni Nyasaye nomiyowa pi ni nyaka koro wachak chiwore pigegi. Kidhi e piny kata kaka mar Migori inyalo yudo ni yawo minyalo kwano ni yawo. Wan gi yawo moro ni Mukuyu, wan gi yawo moro ni Nyamome, wan gi yawo moro ni Kobwe, Komosop, yewnigi. Iyudo noger gi 70 years ago mana gi kwaro mon Joan Ojwang manogero yewnigi. To mage yawo ma pod wan go. To yawo gero tek. En ka pesa climate change odonjo. To wagero dams moko madongo ma billions ka. To kasim kaka ing'eyo yawo en mana loka ura ni obed gi kama ma pi gudore ma komola ahinya to dhi adhiya to pi nitie ko onge. Mago gik ma nyaka wanyalo loso ne jopiny mondo obedgo. Nase wuoyo wach ka ni kuom yawo to gi weche mag kodhi. Kodhi berne na loso wach kodhi. Kawuon kodhi pok otimo ka koro osechopo. Aparo wuon kodhi wakale ugini moloye association ke un gi different interest un promote very good kodhi. Lakini waparo ni extension workers onengo bedie gi jopiny. By the time magichako komo ni to gise settle down ni mae mipidho ang'owa e gweng' ni. Ma guluore koro information ma kuom joge manyiso dhi kanyo ka dine jomoko mong'eyo gima nyiso japiny. Japiny ing'e ni koneno mana wegi kothegi ema biro ma wach ng'ato wach ni mit wakawo gi mana ka jo ohala. Katinyo donjo nwa ni siko donjo ka giwacho no mamit gikadho kinjo kia ng'ato donjo koso ka wacho kamano. No mano to apani wacho maber to gima aparo ni watemo mondo watim en ni ka luwore gi kaka watiyo kata mana gi county government. Wadwa ni wabed kama japur ema yiero kodhi mopidho. Koro mane gini neno ka watiyo county government through agricultural training centers waloso demo plots kamoro ka kamoro. Kantie show waketo kanyo. Koro
weg kodhi ng'ato nyabiro go devne there. But kakoro watiyo gi county governments or through county governments gimitimo en ni ket demonstration plot. Koro jopure mabiro to kendo en somo mitimo throughout the season, maka season orumo to japura kanyo kong'eyo ni season mabiro kodhi cha ema dhi pidho, ma ok ni sama sa komo sechopo kokidwa penjo na pidh kodhi mane. Bedo ka gima ne osebedo piny mu ulalo yo makare. Nitie wach moro midwa medo as Abisai Seda? Nitie gima madwa medo. Ten gima osebedo ga mondo bed siso mara mondo jok ma loso kodhi otim. Nikech ing'eni kitimo gima luongo ni demo plot. Titime gi koth ma kuom Nyasaye, nyiso ni rain fed. To gima timore e yor kodhe machwegi en ni koth mabiro chwe igani opogore gi higa maluwe. To biro pogore, onya timo kata higa machak luwo mano opogore gi higni 2 mokadho. Mano kaluwore kod climate change. Koro gima osebedo ga siso mara mondo jok maloso kodhi otim en ni ki itimo demo plot mobedo makare, makore dwa jiwo japur mondo tigi kodhi machal kama. Tindike ni kodhi ni endi nokawo koth maromo nade mondo chiegi, nokawo ndalo maromo nade mondo chiegi, to chal mar koth kaka mel gi gini ne chalo nade, mondo ka wan wawegi wagolo koro mar kor koth. Nikech tinde kwagolo koro mar koth, kidhi koro mar koth koro mar kor koth mag counties, to ginyiso ni koth biro bedo milimita maromo kama nyaka makama. Koro ng'eni ka macha ni kor kodhi, ni kor mifuko mar bando, kuth oduma, to ng'ato ng'eni kodhi manyicha pidho ni adhi ema nikech mae marom gi koth manyalo chwe. Mane paro mango. Mano paro maliwa ahinya. Ang'eni mbidwa medo gimoro kaka jago mabende wuok e kama puonjo jopura wuon kotudore kod wechego mag kothe. But aparo ni research ma watimo mar kodhi address wach miwinjo wachano. Kech iyudo ka wakelo kodhi to wawacho ni kodhi ni nyalo ti kama chalo kama gi koth maromo kama to biro chiek ndalo maromo kama. Mago apani gine sama waketo kodhi e chiro to details aenago ni e background mar kodhi ma aparo ni en gine information mimiyo japur en ni mondo ine ni kodhi ni nyalo chiek kae, but details mar gine mar kodhi no nitiere, to gik me iwinjo wachogo emantiere e background me kothego. Koro ka ng'adi matin Dr. Kasimi wacho ni upime kaluwore kod kata kothe mabende upidho kacha luwore ka mago mabende upidho mar puonjo jopur gigo kothe manyalo nyak mapiyo piyo. Wacho ni upimo kaluwore kod koth, kiwango mar koth ma kothe makamago tiyo. Kopogore kod koth, bende utiyo kod yore mamoko mag kaka mag irrigation mar mondo mi ponono ka koth olewo, kaka kindegi mabende waseneno ka oro kachiel kod ngaji osebedo mang'eny ahinya. Bende upuonjo jopur yore mamoko ma cham makamago kata kothe makamago nyalo chiek godo kata obedo ni koth onge. Koro neno mago watimo, but gima duong' en ni kar kodhi kae nitie, wang'iyo ni koth romo nade, wang'iyo ni altitude en adi, average temperatures en adi, mane mami heat units mamiyo kodhi dongo mamiyo chiemo. Koro mago gik ma waketo e gine. But kiduogo kod yore pur, aparo ni mae achiel kuom gik ma kama wasereme penj maduong'. Kech kata kidhi thuro gi daktari Migori, wan gi low akuja scheme. To low akuja scheme, king'iyo scheme te mondo inyisa ne daktari ni percent adi mar low mantie scheme magolo cham sana. Nyalo bedo matin. Nyalo tin, ok ni nyalo bedo. Ang'e tin. Kidhi Oluoch Kimera, Homa Bay, noket canals makelo pi machiegni mondo ji opur gi pigni. Kidhi tiyudo mana ka nyamin Joyce okelo mana sufrieche emoluoke bat kanal. To puodho to ling'. Koro pur mar irrigation napani piny owacho osetemo mondo losnwa irrigation scheme. To tanyisi ni kia Migori
iloa kuja, ibiro loch Kimera, idhi Ahero kano skim, midhi nyaka Siaya, Yala Swamp, midhi Bunyala skim. Givelingta. Iyudo ka less than nus mar lo man kanyo ema ji puro. Nango to pi to nitie. Koro kanya paro ni waremo penj mang'eny. To gima watemo timo en extension, watemo tiyo gi county government mondo wa utilize resources momiwa e counties go. Kechapa ni kanyo kata daktari kipenjo to boma nyisi the same thing mi jawacho. Daktari ntigi midamede. Kanya tieko man kichiko iti gima thoth joka ne wacho. Thoth gi wacho ne sirkal kelnwa kodhi, sirkal kelnwa mbolea, gi expect. Kiduogi winjo gima wawacho ka kodhi gi mbolea gi gin privatize ma kembe matimo ang'owa ema uso gi. Kato jo sirkal me diere kagi be koro kot ok onyal recommend ngeni ja sirkal ok nyal wacho ni kodhi ne mipidhi nikech kodhi gi gin mag ang'owa mag competition mag jogi. Koro iyudo ka jo kodhi gi biro ng'ato ko wacho wachne to jopiny wacho ni ber to ja sirkal to dugo ling ok tim ang'owa ok losie. Omiyo japiny mena giwinjo gima wacho cha gin wan mabor gi gima wadwa notim. Nyaka sirkal kamen makata by the time magigi ni koro gitimo demonstration plan ge onego gibed demonstration plan mabedo bedo control gang'owa gi government agencies to jo government be obedo empowered banyalo wacho ni maber ngeno kinya wacho ni kata kodhi baracho gimo koso giwacho no tinde gima gitimo en ni sama gidwa miyo jopur kodhi tiyudo ka giwuoyo gi jopur tipenjo ni udwaro kodhi mane ma jopure mang'ado bura ni mae kodhi madwaro chon ne nyayudo ka sirikal ne jadhi ng'iewo kodhi an e industry tiyudo ni oterne ji kodhi ma kata an pok awinjo. Jopur be kia kata ni mane. Jopur be kia ni mane. Ka gipidho to gia nono gi lwetgi. Koro sani jopur ne apa ni winjruok obete ni tinde kimiyowa kodhi, miwa kodhi ma wang'eyo. Ma wang'e ni ka wapidho to biro tinwa. Koro iyudo ka awach ni kaka Siaya nyocha aneno kong'iewo kodhi. To ging'iewo kodhi ma jopur okwayogi. Ni karwa kae kelnwa uru magi ma. Mane mimiyogi. Koro ok en kachon ma jo sirikal ne nyawuok to dhi ng'iewo kodhi ma kata wan wapenjo ni mane to kambi mane. Kichwa kiagi. Thuolo marwe maneno karumo okinyi makawuono kwa nyalo somo mogo kuom ote bende mapod joneno magwa medo oronwa okinyi makawuono nyakwara Ramogi Jwang ote kachiel kod penjo ichwalo mathoth ahinya mak mana ni ok wanyal somo gi duto kinyalo mana ketno moko kuom ote achiel kachiel mabende pod imedo oronwa okinyi makawuono ka bende ote pod thoth ahinya. Ote mar Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni nitiere believe moro ni fertilizer ketho lo to en adier nikech chemicals manitiere fertilizers nego living organisms momiyo lo bedo mamiyo ka bende moro en another new method matinde itiyo godo mar spraying buya instead of doyo. Magi are all chemicals. Fertility mar lo en living organisms kaka ofunyu and whatever. En Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi Jamaguye. Wach mar fertilizer no bende angwa wuoye mapiyo piyo kapok watieko twak mar okinyi makawuono. Paul bende wacho ni kawuok Rongo apenjo ni kodhi mane maber kata kamano Paul ageno ni winjo kodhi mabende jolony osenyisowa ni nyalo pidh manyalo chiek mapiyo gi sani. Ote machielo mar janeno ok onyisowa nyinge openjo kae ni be rabuon inyalo pidh dichiel gi oduma mano bende ibiro lernwa kae mana mapiyo piyo kapok watieko. Janeno machielo wacho ni ji nyalo riwre mondo okuny dam e gweng' to ma e puoth ng'a mano penjo mabende openjo kanyo ni ero ji nyalo riwore to biro bedo e puoth ng'a. Ote mogik mar Paul wacho ni en Paul kawuok Rongo penjna jalony ni a puoth oyongo ikonyo nang'o. Mage moko kuom ote mabende anno ka joneno magoro no okinyi makawuono. Wachak kod wachni mar fertilizer. Akena chak kod ya bisai seda. Adoro wacho wach fertilizer. Ingene iwacho ni yembe mar lilo kor lwasi kata greenhouse gases madongo gin adek. Mokwongo en carbon dioxide mawuok e mtokni to wuok e kembe maloso gik moko to kendo bende wuok e
gine mitiyo go miliel godo stima miliel godo molote pinje ma oko ma pod tiyo gi maka. Mar ariyo en miluongo ni methane. Methane ni ng'eny ahinya owuok e puothe mag mchele to gi dhok, pidho dhok. Kech dhiang' ka nyamo kambula to yamo mawuok e dhoge en methane. Yamo mar adek en nitrous oxide. Nitrous oxide ni en owuok e fertilizer direct. Modongo to gin matindo tindo. Yembe adek giendi emikedo godo mondo duok gine gi chien. Masani ka ing'iyo malong'o kuma piny ochiko. Kuma piny ochiko biro chopo kama ibiro ket chikni kitiyo gi mbolea man gi gigi to kinya uso chiembi oko mar dalani. Nyiso ne itimo giluongo ni organic farming. Organic farming ok thor tiyo gi fertilizer mine ji wagoni. To e gimo an bende ne chunya ywak ni yawa. Wapidho dhok to wan go dumbi. Minyalo los godo mbolea mondo kete puothe. Embe mabe sirikal otamo ng'ato tiyo go dumbi ne mondo pidh bando. Kata mondo ti koyongo ma ang'eni gina ajuoke gibiro wuoye ma asasa. Mano be sirikal otamo ni kikitigi ginene odumbi migole puodho gine mondi itiek godo yonge puodho. Awegi kani. Thuolo marwa manno karumo mana mapiyo piyo. Mana mapiyo piyo. Wachak kodi Dr. Mwabi. Abiro maduoko matin. Mana mapiyo piyo. Anno ka iriambo waka thuolo marwa oserumo. Erokamano. Abiro maduoko matin e wach penj mogik. Ni e puoth ng'a ma kwariwore wadwa gine. Wariwe walose dam kata. Dam ne ok nyal lose aoyaye. Dam ne kuseriyo ni udwa loso dam to watalam nyaka bi mang'i aora makalo mudwa lose dam ne kaminya kete. Kame no lo arie no mbulu mwenyo won puodho nyaka yeye kanyo mombulu timango kech dam ok en gima nyalo wacho ni kete kaka tikete ka kete ka ing'iyo pigno kaka mol nitie kama king'iyo tidhi yudo ko choko gima machalo gidene island bone kanyo keno luorore kanyo makiyela yela matini to en gi dam kare kanyo. Mago gima nyaka kuseriyo tu bedo piny to ung'eyo ni nitie puoth ng'ata achiel ma nyaka tim nade. Kopo ni ng'ano dhi wito puothe maduong' nikech useriyo pur en pur unya winjuru kone in koro dhi pur loka cha dhi pur puoth loka kache kawie kachiel kama nyaka upur gigi nyaka riwre gimoko kaka lo gimoko kaka yamo gimoko kaka pi nyaka uriru ok di muke muka kende ni mamara to gigi ok nyal. Erokamano ahinya Dr. Kasim. Pachiko tudore kod wachno mar mbolea kata fertilizer mana mapiyo piyo kwa tieko. Na paro ni kar pur kae wasebet ka watemo wuoyo gi ji apani kata nyoro nangeko matin. Wach mar regenerative agriculture. Regenerative agriculture en ni mondo waduok yugi te ma wagole puodho e lowo mondo kony lowo. Ka watimo kamano tapani gimiwinjo osiepa wache batha kae mano e kuma wadwa ni ji ochom mondo walos manyiwa awach ni takataka mawuok e jikon inyalo duok e puodho. Losruok mek gwen mek diek mek dhok iduok e puodho. Ka watimo kamano to wabiro loso lo ma wan godo mondo bed ka kiwinjo injinia moro penjo kae ni lo man gofunyo ma ok okete fertilizer mang'eny to but fertilizer ka wuoye wi fertilizer nitiere gimomiyo itiyo godo kech sama ipitho wadwaro ni tie cham obed modhukno mondo tie cham obed modhukno idwaro phosphorus mane gin watiyo gi gimiluongo ni ammonium phosphate to kidok sama cham dongo wadwaro ni mondo cham odhukno ogo ite maber to dwaro nitrogen. Koro to nitrogen ma watiyo go en nitrate en soluble e pi ka cham ywayogi. Koro nitrous oxide gi to mago by reaction moko ma samo nya wuok e lowo kanyo mondo iyud mano but thothne iyudo ni kiketo fertilizer ma nitrate sama pi nitie to lungore to cham ywaye ka cham oywaye to problem ma sida wacho no iyudo ka bet maonge.
aparo ni wane. Erokamano ahinya ang'eyo ni wach to pod imit mbaka ma kamae pod wanyalo goyo kata kinde mabiro mbele mak mana ni thuolo mar okinyi ma kawuono ema orumo. Erokamano ahinya Dr. Philip Mwabe, erokamano ahinya Bisai Seda kaachiel koda Dr. Kasim mar chopo e studio okinyi ma kawuono wagok mbaka mabende nyaka sani aneno ka joneno magwa omor kod mbaka machalo kamae ka giwacho ni ma en mbaka manyalo konyo jopiny gi sani mar mondo mi gibed kod chiemo moromo e kinde mabiro mbele. Nyako Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo. Elo jogo duto mabende neno ni chenro ni obiro ne yo makare, mano moriwo nyawadwa Sharon Ong'ao kaachiel kod Cleophas Oluoch, jogo picha, jomak duola, director marwa kaachiel kod producers magwa wagoni erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV. Nyakendo warom odiochieng' makiny e chenro maru piny kaachiel kod mbako romo ka Nyasaye oteloni to an bende otelona. Ibedo kod odiochieng' makare, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.